Owacho ni ati jakom no kotero ker Nyanza. Nyaka ong'e maler ni jakom nosegolo statement mowacho ni en siasa mar Kenya pod koro owe piny matin. Nikech keni jakom nyaka koro concentrate e weche mag African Union. Ing'e ni African Union ok en siasa mar Kenya. Macha siasa ma jakom dhi bedo president mar presidents. En siasa ma jakom koro nyaka wuo gi president ma oko. To nosemiyo Ruto kaka ker mar Kenya, osemiye lwedo. Monyisa ni koro amiyi joga, kaka Yesu be nomiyo jopuonjre nonyiso ni koro wuothuru gi jogi. Kanyo moting'o chairman mar ODM, chairperson mar ODM Gladys Wanga. Kanyo moting'o deputy party leader Simba Arati. Oting'o Joho, oting'o Oparanya, oting'o joma dongo kacha. Koro nyiso ni osemiyo jogi lwedo, omiyo Ruto ema koro okawo kare mar riwo jowa ka giriwore gi Gladys Wanga gini. Koro owe keto ni jakom no kodhi kode ni gipime ni equity. Onge equity ka. Gini nwasetieko. Nikech ing'e ni seche ma Gen Z odwa kelo koko mang'eny, nasenyisi ni seche ma Kingi obwogi, nyaka koro Queen nyaka bed machiegni. To wan wamor nikech chess no nwasetieke. To chess ma wasetieko ni en gima nyiso ni Ruto nosenyiso jowa maber ni an kodu kosemiyogi strategic ministry. Strategic ministry manyicho neno ka chon nyaka ne nyuolwa wan winjo mana treasury. Treasury chakre nyaka dhi mana oko, dhi mana Mount Kenya, dhi mana kuonde mopogore opogore. Lakini this time round wan gi treasury. This time round kata olal. Adwa penji. Kata olal sani iyawe mana gi Siaya. Kopo ni petrol, wach petrol omed kata mana bei. Tere mos. Adwa penji kama. Wuonu, wuonu, kata wuon bwana. Mano mana mana jaluo ka. Koro nyiso niya, onge gimoro ni equity. Adwa penja, adwa penje gimoro Bati.